Kenda dani mondo mi kama ilernwa karka ilero gi yo makare nitiere pogruok mantiere ka kind japuonjre kaachiel koda ka japuonj to ahinya ka warango kidieny ma wantie go sani jopuonjre mathoth gin exposed kata gido thuolo mar ng'eyo gi matut ahinya lony mano moting'o weche kaka mag coding kod lony manyasani kata weche mag digital literacy gi bende ging'eyo gi kendo gin gik ma gitiyo godo pile ka pile mana kaka ilere to kinde mantiere karka ka japuonj poko advance kata poko medore mar mondo mi bende o catch up kata oyudre gi jogi kama gintiere kidieny masani ma gipuonjo bende ka nyalo kelo pogruok kaka delivery mar content kata kaka ipuonjo nyalo bedo kachopo development mar curriculum kata kit somo ma ichiwo e sikunde mopogore opogore kochako malo kuom jok maloso gi kae ka nitiere pogruok ni jopuonj onego tim ang'o mondo mi gi match up kata gitem chopo kama jopuonjre ma gipuonjo nitiere godo japuonj samoro puonji weche mag coding in coding ing'eyo kata kapok idonje klas ing'e mana ka intiere pacho kata isomo mari kokalo e weche mag AI kata idonga machielo mopuonji to japuonj ma in go ka kia gigi bende paro ni capacity building kata jiwo jopuonj mondo mi obed kod ng'eyo en gimoro ma wasegoyo okang' kaka piny kata kaka oganda mwanya neno ni jowa bende oyudo skills madwarore gi mondo mi somo omed ber. Tiopas kanyo to pod wantiere chien kuom tiego jopuonj mondo mi jopuonj obed gi tiegruok makare ma ginyalo konyo godo nyithiwa mondo nyithiwa bende omed yudo rieko makare kaluwore gi weche mag mbui kata weche mag computer science. Gimiluongo ni coding no en lony mowinjo bed ni japuonj sani bedgo to bende berne ni ok otek mato gima nyaka anyis jopuonjo kata anyis jotugo coding no ok en gima tek mano be momiyo ka nyithindo nyalo puonjore go mar kode mapiyo koro kata pani rem osebede kendo ang'eyo ni e curriculum kata gi KICD kuma professor Omondo nitiere otelono ang'eyo ni gisebedo kod tudruok kod private sector mondo mi gipuonji gikete i curriculum weche mag coding mapani ni neno kata ng'ama no launch weche mag coding nen Magoha e thuolo manokalo koro e curriculum sani nitiere weche mag coding to coding no bende ineno ka artificial intelligence bende puonji koro en giminyalo kata mana puonjori kendi kata obedo ni sirikal pod ok jiwo ahinya moketo mwandu makare e weche mag coding to ka adiera iyudo pogruok e sikunde mantiere e town to gi sikunde mantiere dala kata mantiere gweng' koro en gima nyaka wajiwa to japuonj coding inyalo puonjri kendi kata mana artificial intelligence AI puonji kaka owinjo tim coding mano bende ber computer nyathi sikul coding bende inyalo puonjori kata mana kendi kaluwore gi kaka itiyo kod internet koro kata obedo ni rem nitiere maduong' ahinya kata e pogruok e kind puonjruok coding en ng'eyo kata timo tudruok mar computer mondo mi computer onyisi otimni gik midwaro koro nitiere kaka iweye kaka ichwe wachne gi chien chweyo wach tudruok computer no emiluongo ni coding nikech en machine ma nyaka iwuon ichwe so chweyo tudruok mar computer no en gima inyalo puonjori kendi kata obedo ni sirikal pod ok otimo pod ok ojiwo jono piyo biro nyisi maber ni gik moko mang'eny e coding ka ipuonjori kendi itimo mana kendi kiseng'eyo weche mayot mantiere kata kiseng'eyo chike ma weche mag coding ma weche mag chweyo tudruok mar computer kelo mano kiseng'eyo below the basics kata fundamentals kiseng'eyo weche motiegre matindo modong to koro yudo mana kipuonjore puonja kendi mana koro ichalo kaka kipuonjore ndiga bing'e ni sani pod en mystery
Koro gima duong' ahinya Cleopas kudio winjo Kamano en ji winjo. oluoro kompyuta. Ji paro ni kompyuta en gimoro matek kabisa timo kata ng'eyo kata puonjruok. Koro wawe luoro nikech ineno e thuolo masani simeno, ineno sime ma watiyogo simb agwela ni mar smartphone. Mano en kompyuta. To pare ni ji ong'eyo tiyo kode. Nyaka mamwa moti ong'eyo seche magochone ong'e gwel mowuok koda e sime kaka ineno wuoyo kodi mone pichana mone picha owetena gi nyameno man Canada molos kodgi. Mano en mana kompyuta. Koro atieko kawacho ni ginene penjori ni Cleopas ni coding kata chweyo weche motudore mag kompyuta mag artificial intelligence pogruok nitiere maduong' ma jopuonj owinjogo to kata nyithindo bende owinjogo. Jopuonj bende nyalo puonjore kadgi maging'eyo kata obedo ni sirikal pod nigi rem mathoth ahinya mar nyayo wachni mondo odonj e weche mag somo. Agoni erokamano ahinya kendo en moro mara kata kama ma bende luwo chenro kawuono. Ong'e maber ni kompyuta bende ema tudwa kodi ka intiere Washington DC.